ni maudusi engadho mamalo kamor mar tingni en ranyisi ni gedo mag ndernigo pok ochung' pod imedo jiwe. Kama saa hizi mabarabara zimetengenezwa mingi, kazi pia iko, naona wa vijana washapewa kazi. Sasa hii naona at least tuko sawa wenye wako Homa Bay. We have to appreciate. Ei chuny boma ma Homa Bay, apaya ka apaya oselosi sani ominying jogo ma ineno kaka mago ma osekonyo alworano e goyo okang'. Odhiel nyingegi e apeinigo. Ok ndara kende manyiso sura manyien mar Homa Bay. E kar gowni mantie e geng nam Lolwe, bende gedo mare onyuolo tije ne oganda mawuok e alworani, to ahinya jogo mayutogi margi thothne wuok e nam. In terms of maritime transport, we are very grateful to His Excellency the President for rehabilitating the pier here. So with this pier rehabilitated, and we are in the process of rehabilitating the Kendu Bay Pier, Luanda Kotien or Asembo Bay, Muhuru Bay, Kisumu is now a full-fledged port. Ohala mar mwandu mag nam bende omedore. Chironi mar Koginga mane oger e nengo mar shillings milion 345 oreso sekta mar lupo gi ohand rech e alwora ma Homa Bay. Ok mago kende, gedo mar paw tuke mar Raila Odinga bende ojiwo thuolo mar tego talanta kod yawo pap ne tuke ei Homa Bay. Ukienda kwa county zingine hautapata stadium kama hii. Tuko na original, unaweza fikiria ni ya Moi Stadium ama Kenyatta Stadium. Kwa sasa hii mabadiliko tunaona hata pesa imeanza kuingia polepole. Tuko na wageni kutoka mbalimbali. Kwa hiyo devolution tunaona kwa sasa wameleta maendeleo kubwa sana kutoka kwa serikali kuja kusaidia watu wa Homa Bay. Mimi naomba wakaaji wa Homa Bay sana sana youths wetu tukae pamoja, tukaribishe wageni, tusaidie gavana wetu kukaribisha wageni, tufanye vitu zetu sana sana mambo za biashara, tufanye biashara because governor akona wageni wengi na chakula inatakikana. E sekta mar thieth, tend county ni lero ni chenro mag thieth osejiw kendo osekonyo e duoko piny tho mar mine makonyore kanyakla gi nyithindo mana kaka jotuo mamoko. Tend Homa Bay wacho ni okenge mag jiwo chenro mag keyo pi maler osereso miere mathoth kod jiwo ohala. E bwo sirikal ma Homa Bay kod sirikal mamalo, geno nitie mar ni lokruok makamago biro medore kendo kelo lokruok e ngima oganda. Crispin Otieno, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok matayo tuke mag adhula e pacho ka FKF oriwore gi kambi mar Royal Media Services ne chenro mar tiego johera mag adhula e wi yore mag nyayo kwe kendo rito pap e kinde mag ineno opira ahinya to e sani ma piem mag CHAN ibago e pacho ka. Kaka achiel kuom yore mag dhungruok e alap ma Kasarani, FKF oketo kuonde mibiro ketie television ne jogo ma ok biyudo tiko mag donje pap mar neno piche mabiro kaka madhi bedo e kinda Kenya gi Zambia chieng' Jumapili e alap ma Kasarani. Magi timore tok riwruok matayo tuke mag adhula e pinje mag Afrika CAF goyo Kenya fwai mar omenda maromo siling milion 10.5 koriw tok dhi ataro gi chike mar riwruogno e kinde tuke mag Kenya gi Morocco, Angola kod DR Congo. Kenya walikuwa na ile tamaa sana ya kuona mpira na performance ya Harambee Stars zimevutia sana mashabiki wengi na haswa kuja katika stadium kuwatch zile games live. Na unfortunately katika hiyo harakati za kuleta mashabiki katika uwanja walikuja wengi zaidi na wengine hawakuwa na matikiti. So tumepata shida kubwa zaidi kwa sababu wengi wao waliweza kuleta vurugu kidogo, wakavunja zile mageti na tumepata sanctions kutoka kwa CAF. Na madhumuni yetu kubwa saa hii ama ile our big intention objective na hizi roadshow ni kuhakikisha kwamba tumehamasisha mashabiki na Wakenya kwa jumla ya kwamba zile consequences ama ile adhabu tunaweza kupata kutoka kwa CAF itaweza kuharibia national team
na pia ikaturegesha nyuma kama FKF. Fan zones zitakuwa na screens kubwa, zitakuwa na sound, kutakuwa na wachukuzi pale, watu watakuwa wanaweza kuwauzia bidhaa tofauti kama chakula and so on and so forth. Kwa hivyo ni mahali ya Wakenya kujumuika na kusherekea national team. Kwa hivyo jitokezeni kwa wingi katika zile fan zone, lakini kama hauna tikiti, tafadhali usije katika stadium, kwa sababu utaletea Kenya shida, utaletea Federation shida, na utaletea Harambee Stars shida. Lwasi maluro kwako chuny boma ma Kericho kobila to dhi nyime gi keto kendo rido arita kwe oko mar od bura ma kaunti no. Arita oridi mokalo oko mar od bura ma Kericho ka jokanyo ma County Assembly no to dhi nyime gi twak ewi paro mar thicho e apisi Governor Eric Mutai. Jang'ad buche Joseph Sergon ne ogolo chik mar tamo spika mar od bura no yie mondo twage paro mar gole apisi Governor Mutai ochung'ne kod okinde katwa kigen kiseye kaluwore gi tiyo marach gi mbi mar apisi kama oting'o nyaka tiyo marach gomenda jopiny maromo siling milion 85 manochiwo ne kembe 40 mane ok ochwalo mwandu moro amora. Doma malo koro chiwo chikne mar dino ne ten migao mar omenda pacho ka dhi nyime gi chenro mar keto kambi mar keyo modhi nyamburko KPC e lwet ji giwegi. Maeri en tok riwruok mar Consumers Federation of Kenya chwalo ng'ure doho mar chungo chenro no. Kokale chik mochiw kod jang'ad bura Bahati Mwamuye, Consumer Federation of Kenya owinjore ochwalo obok mag bura no ne tend migao mar omenda mar miyo gi thuolo mar iko duoko margi. Kaluwore gi tend migao mar omenda kod mano mar teko, keto kambi no e lwet ji giwegi biro konyo Kenya yudo yuto mabup ka bura no ibiro winy kendo tarik 15 dwe mar 9 higani. Jodak ma Ojami e alwora Mateso South mane kaunti ma Busia koro yware ka gilaro wach mar mula mande nofwenye puothe magwenge makono. Kunyo mar mula no sani dhi nyime otieno godichieng' kaluoro bende nitiere ni udi buora nyalo sienyore kaluore gi kunyo makamano madhi heo fut 200 e bwo udi ma oganda odakie. Jodago koro dwaro mondo mi jatend migao mochune kunyo mwandu mag lo Ali Hassan Joho mondo mi odonjre wachno mapiyo kaka nyalore. Ywarruok no osebedo kadhi nyime kuom thuolo maromo dweche 2 sani. Ile vita wanavyonipiga mahali hapa, wamepita chini ya nyumba yangu na kando huko kwao, wameingia chini, wanachimba gold chini ya nyumba yangu, na nimekimbia kwa serikali. Serikali imejaribu kukuja kuwazuia, bado tu wamekataa, wanaendelea kuchimba. So niliona ile jambo nzuri ni ile nieleze serikali iweze kunisaidia. Iliweza kupatikana nyumbani, gold iliweza kupatikana, but maisha yangu haiko sawa kabisa. Familia inanisumbua sana, wananisumbua. Walinitishia maisha, ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 7 saa 2 usiku. Kulikuwa watu 3 waliweza kuweza kuniambia, ndugu ya baba zangu ndio waliweza kuniambia kama baba yangu alikuwa na kifua na sahi ako chini, kifua yangu ni nini? Mimi ombi langu kuu ni serikali tusaidie, kwa sababu tumekimbia Busia mzima kwa serikali, kwa DPP, kwa assistant chief na wakubwa wote wa serikali wengine wa hapa Busia, lakini hatupati msaada yoyote. Na nyumba yetu huko chini imechimbwa, baba zetu wanatutishia maisha. Mamangu amehangaika Nairobi kufulia watu, kufanya kazi ya hustle mpaka vile tumesoma mpaka tumemaliza form 4. Lit kod kuyo no kwako kar neno ringre ma Jaramogi kuma ringre ji 26
mano wito ngimagi e masira mar apaya ma Kisumu Kakamega Road nigolo kawuono materogi e miechgi ne alam mogik kod familia meggi motelo ne nyasi mar kanyakla e skund primar ma Nyakach kapok oigi odiechieng' makiny. Familia mag ogandago mane lit kod kuyo kwako chunygi kane oloso oyango fuok ma joheragi oweyogigo, gino makoro pod gikwayo sirikal mondo bi owuog oko mondo med chwalo negi kony ahinya te siro som nyithind kiye makoro owe chien. Familiago kotelnegi kod jatend komiti mane tayo chenro mar iko ogandago ogolo siem ni ok gidwa weche siasa e nyasi noero mar biro ko oganda e kar yweyo margi mogik. To monindo ni maminwa to kaka wadong nyithindo 4, waonge mama, waonge baba nosekuongo. Koro modong ni nodong kaka koro mama to nene baba to nene gimoro amora. Nene man wategemea. Ng'ama nyalo chako wategemea kendo onge. Nokwani kanya sirikal ne nyalo chung kodwa. Otie kata lekwa, onge kaka nyalo somo. Kako nyalo dak, maisha wanyalo dhi mbele. Wan waonge mbele, waonge tich, gimotime town ka be onge. Mal owito en owadwa, kendo fuok maweyo maduong' e dalawa. En achiel kuom joma nyiche ne telonwa dala, gimoro amora mwatimo. En ng'ama nchido gi family maduong', en kod mine 3. Koro mago duto oweyo, to e samsi mawuoyo gi nyathine machogo nyonego bed ni donjo e university. Makoro pod ok wang'eyo to wadhi timo nang'o. Achung' e lo kanisa. Wawito Bishop wa John Paul Orinda nochung' gi kanisni, nyithind kiye to gi jok mane ok nyal e bwo kanisa. Aneno ka kanisa nigi lit, to walamo Nyasaye mondo omi jo Nyasaye chir mondo wakal, nikech ok en kende, owito jotelo, odhi gi jotelo mang'eny kaka kanisa wachiel wawito ji 16. An ka nikech an alalo mamwa, to anakwayo malo sirikal yani nisaidio mondo konya, nikech wadong' nyithindo 3 to babwa notho higni moko mokalogo. Koro anakwayo sirikal mondo konya. Nyakwaramogi en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago. Wakawo yweyo mokwongo, kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Be in japur mag kothe kaka bando, bel kata kal. Isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Kute matucho cham kata osama osebedo dhola makoch ne keyo magi. Ere tiende gimed ketho chambi? Kan chambi maber mondo igeng' kute. Tigi Scanner Super ma en arita makare mar geng'o kute e idechi. Orito chambi kuom thuolo malach mokalo. Tikod rapim mar 50 grams kende kuom gunia mar 90 kilograms Scanner Super. Kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited. No means no. Mama nok bibiro kae. To in bende kata kapo ni winjo marach. Kikite muoyo kode winja. Niti, koro in iling nango. Nitimri kamano nango. Ini wuoke odu kae, tikelo na wich kuot maduong'. Joma ni kae, nowacho ni an mana keti marach. Samoro moro ma paro mar timo arus gi Niti, to pari ema koro bire pacha. Ini paro pari? To nango? Ma yie yawa. An akia kata gimoro amora matimre. Akia gimomiyo winjo ka pari litna. If I dream about it, Zenka will fund it. Whatever you're aspiring for, Zenka will fund it. Since 2018,
Zenka has been funding dreams for over 10 million Kenyans. Join this community of dreamers. Visit Play Store or App Store, download the Zenka app and borrow up to 200,000 Kenya shillings to actualize your dreams. One loan, a lifetime of possibilities. Zenka, smart loans for smart people. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawan. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Machiegni kendo, kata kobedo ni jotelo kaunti ma Migori osebed ka ijiwo mondo mioti kamoro achiel kuom kinde duto, lek mar siasa mamoko kuom josiasa nigo ahinya e kom mar gavana osebedo ka kelo pogruok e kinde ka kinde. Jaod bura machon ma Nyatike kod moko kuom jotelo osebedo ka kono jotelo ma oyier duto e kaunti ma Migori mondo sir gavana masani Ochila Ayako lwedo. Kata kamano, moko kuom jotelo moyier e kaunti ma Migori to wacho ni tich ng'ato ema biro duoke kata mi oyud lemo modwaro ka oromo higa mar 2027. All members of parliament within Migori County to rally behind Dr. Ochila Ayako. Because that way, you will see the fruits that are being brought by none other than Dr. William Samoei Ruto. Kuna mzee na wazee wapaharibiki neno. Kwa hiyo najua watu wa Migori tunafanya kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo leo nataka niwaambie kwamba watu wa Migori tuna amani mbele. Resultant two-term effect is here for you, Your Excellency, in 2027. And the same to our governor, Dr. Ochila Ayako, two-term is loading 2027. Viongozi wa Migori, sisi tunatembea pamoja. Na leo, unajua wanafunzi wakikuja kwa darasa, wanatoka na jambo moja. Ile kitu mimi nimetoka nayo kwa your whole speech here, report card. Hello? Your Excellency ni report card. Wewe umesema yako report card hapa, sisi tunafuata hiyo report card. Kazi ya mtu itamfuata. Sisi tutafuatwa na kazi yetu. Kama kazi yetu ni mbovu, tutarudi nyumbani. Lakini kama kazi ni sawa, tutasonga mbele.
Moko kuom jotelo koro dwaro mondo kaw ndamo mager mar chik ne apisas mago makwayo jogo moroch ratichgi asoya. Kane giloso romo mar loch gwenge madhi nyime e boma ma Homa Bay, Gavana ma Elgeyo Marakwet Wesley Rotich olero ni buche mag rocho ratich nyithindo osebedo kod medruok ahinya te kauntis mitime pith jamni. Kaluwore gi jata tije madul mochung'ne tuoche malandore Douglas Bosire, nitie dwaro ma jotelo kod riwruoge mopogore opogore riwo lwedo matieko iye mohiu kod tiego ganda e wi yore magayo kute magayaki. We have ensured that P3 forms that are filled in our hospitals are not charged completely, so that any survivor comes, he gets redress, and they can use that as a justice form. And therefore, we have seen the cases going down in my county because now culture of impunity is not encouraged and kangaroo courts are not encouraged. It is an issue that's affecting our adolescents who are aged between the age of 10 years to 19 years, and even the youth. Because many of them, because of teenage pregnancy, they are dropping out of school. Every year in our country, more than 300,000 girls below the age of 18 years get pregnant. Tumekuja pamoja na washikadau wote, wafadhili, wananchi, wa mapadre, mmeona sheikh hapa leo, ndio tuzungumze na tuelewane namna gani tunaweza yamaliza haya maneno, sababu tuna hakika kwamba tukikuja pamoja sisi ndio tuko na majawabu. Riwruoge mopogore opogore marango ngima jamni e kaunti ma Marsabit koro riwo lwedo kanyakla machiwo tiegruok ne weg punde e kaunti no e yore makare machiko puodho marito punde gi kod jamni mamoko. Kaluwore gi tim mar pidho punde nyasore ma jodak ma kaunti no osebedo katimo, giwacho ni gino osebedo ka medo punde teko matiyo matek kuom kinde malach. Tim makamano wachore ni jodak noyudo kowuok kuom jowetegi matong' ma Kenya gi pinje mag Ethiopia gi Somalia. Riwruogo kaachiel kod 10 kaunti ma Marsabit osingo dhi nyime gi chenro no matiego jodak no maneno ni tim mar pidho punde nyasore orumo e kaunti no. Punda wanapewa bangi kwa hii maeneo na tulifanya kazi sana na department ya veterinary hapa Moyale sub county na tukahamasisha sana vijana ambao walikuwa wanapewa wanyama bangi na tukawaambia wasimamishe hiyo maneno na wasiendelee kwa sababu utumizi wa bangi kwa punda inaathiri sana afya yake sana na mnyama anakuwa affected vibaya sana, hawezi hata kufanya kazi ambayo anafaa kufanya vizuri, na pia sio mzuri kwa maslahi yake kiafya. Hiyo mambo unajua ilikuwa imekuja kutoka sehemu za Somalia, ndio watu walijifunza huko upande wa Mandera. So kwa sababu hapa ni mpaka na watu wanatembea pamoja, ndio hiyo tabia iliingia hii sehemu yetu. Lakini tukitumia community mobilizers na community disease reporters, tumeweza kuhamasisha jamii wakawacha hiyo tabia. Today on at Elu, a dam called Arbor, for a donkey clinic where we are doing mass vaccination of donkeys against rabies and tetanus. We are also doing deworming and treatment depending on specific disease conditions. Romo maten loch gwenge dhi nyime kaunti ma Homa Bay ka en odiechieng' mogik kama jotelo ma kaunti no lalore e wi okenge mag tego loch gwenge nyaka ne chake higa mar 2013. Jalup jatend piny Kithure Kindiki sani ni achiel kachiel e boma ma Homa Bay kendo wadhi achiel kachiel mondo wawinj ane chenro mare mar loro romo makamano. Governor, Deputy Governors present, Cabinet Secretary, Principal Secretaries, members of the Senate, the diplomats, the stakeholders, ladies and gentlemen. Allow me now to invite Mr. Latif to take over to the next program. Latif, welcome, sir. Thank you very much. Your Excellency, Professor Kithure Kindiki, Deputy President, the Chair of the Council of Governors, FCPA, Ahmed Abdullahi, the Cabinet Secretary for the National Treasury and Economic Planning, FCPA, John Badi, all governors present, all members of Parliament, members of the Diplomatic Corps, distinguished delegates, ladies and gentlemen, welcome to the closing ceremony of this year's very successful Devolution Conference 2025.
Indeed, Your Excellency, we've had fruitful conversations and discussions in the last 2 days. Just as you walked in, we just concluded our final plenary session, which was on strategies for action in financial inclusivity, sealing the fault lines. Now, this was one of the plenary sessions that are taking place here, and very many other side events that have taken place since Wednesday. Fruitful discussions and deliberations. As we come to this closing ceremony, Your Excellency, you shall at some point be requested to launch the model school feeding policy that's been prepared by the Council of Governors. And just to give you a taste of what that is all about, I'd like you to watch our screens and take a look at this following video, which is a summary of what the model school feeding policy is all about. Each morning across Kenya, millions of children set off for school with dreams in their hearts. But often, empty stomachs. For many, the promise of a meal at school is not just nourishment, it's the very reason they come to learn. Number 3, number 4. Tulikunywa uji, tukacheza ball. Feeding program has done a lot. You see, learners, they don't miss school because they know that there is something that they will get from it. Yani wazazi wana ile feeling ya satisfaction wakijua mtoto wangu yuko. Nok mar nurses e ute mag thieth ma piny owacho e pacho ka koro weyo nyithindo matindo kama tek ahinya to yore mag yudo thieth mowinjore. Nonro manochiw gi riwruok mar KEMRI nyiso ni osiptande mang'eny koro chuno ni bet gi jochiw thieth achiel kende kuom nyithindo 19. Nonro no bende nyiso ni nurses marito nyithindo matindo ok nyal chiwo thieth madwarore mapiyo kaluwore gi olo ma gibet godo. One nurse can be taking care of either anything from 15 to 30 babies in a 12-hour shift. And so in that time, the nurse approximately has around 30 to 35 minutes per baby over the whole 12-hour shift. So I think one of the questions we ask ourselves is how much can you do in a 12-hour shift if you have only about half an hour to take care of a very sick baby? And you're just one nurse maybe taking care of 15 to 20 babies. We cannot run away from the realities that we really need to increase the number of nurses who are offering care in our neonatal units in the public sector. Familia moro mawuok e gwenge mar Rimpa Kajiado South ochwalo kwaye doho ma Kajiado mar mondo mido no okaw kinde machuok e tieko buch gwandruok mar lowo maromo eka 80 bura moseyware doho chakre higa mar 63. Familia no lero ni gisetemo matek mar yudo ratichgi to kata kamano okenge duto ma giseketo osegore e lwanda. Chal momiyo koro gidak gi luoro wirani utegi osebed kimuko kinde ka kinde. Gie sani dwachgi maduong' en mondo miten migawo mar rango weche mag lowo pacho ka odonjre wachno mar konyogi tieko gwandruok ma kamano kod yudo ratiro kod yore mag dak gi kwe. Naomba serikali yetu mambo ya koti, wizara ya mashamba hii mambo waingilie kati ili at least hata maeria zipate amani. Tunataka kuuliza mpaka serikali kusema ukweli, hii shamba wakati watoto walikuwa nazikwa ama mzee ama akina mama walikuwa wapi? Walikuja kusimamisha kusema hii shamba ni yao. Kwa hiyo wamekuwa wanatupiga kila wakati, wanaenda mpaka Kajiado, wanaenda kufanywa nini, wanakuja wanatufukuza. Wanatuambia tuondoke, hii shamba si yetu. Ningeomba Waziri Parseina akuja kwa ground, sababu hii maneno ya kumaliza kesi wanarudisha appeal, kukata kesi inarudishwa appeal, inatuvuruta nyuma, inagonjesha wazazi wetu. Manake wazazi wetu sasa wakiaga sisi ndio tena tutachukuliana na kesi. Tunaomba ofisi ya waziri wa mashamba, Waziri Parseina, tafadhali tunakuomba ukuja kwa ground ya familia Ole Mosiro. Ninauliza koti ya Kajiado, hakuna vile inaweza kuja kwa ground waangalie kwenye hata venye tumejenga huku, venye tumezika watu wetu huku, at least waone kile kenye wanasemaga tutoke twende, tumejenga manyumba za nguvu huku na zinakuja zinabomolewa. Sasa sisi tunaambiwa tutoke twende, tunashindwa tutaenda wapi? Mimi ningeomba
serikali na koti ya Kajiado ianguke ground. Iona mahali wanasema sio kwa Karikisa Ole Musiru, ati ni kwa familia Supio, na wakuja tuonyesha kwa familia Supio ni wapi na kwa familia Karikisa ni wapi. Hiyo tu. Nyakwaramogi mana kaka Juma Kajuma wakelo ni cheno margin kanye, kawuono wakelo ni sigana ma japuonj Fares Owuor. Owuor en achiel kuom jopuonj mane okuongo yudo tich e kinde machon kendo keyo rieko margi ne jopuonjre. Okoni kaka japuonj ne ichulogi mana Sh400 kende e dwe. Owuor bende oyangore kod chenro mag pur kod pith mane ochako e district ma Migori e kindeno ma sani en kaunti. Kama nyaka sani ochiwe tiegruok ne jopuonjre mag pur kod pith kata bang' kosedhi e rutaya. Jata chenro ni Walter Nyambaga nigi mathoth. E gwenge mag Nyatike kaunti ma Migori, wanie dala Fares Owuor, japuonj kendo japur, to kod pith ma japiny oyango e kod tije moseloko ngima oganda. Owuor nonyuol kanye to somo kure? Nonyuola higa 1946. Konyuola to achako somo Makalda Primary School. Asomo kanyo kinde cha ne nitie gimoro ni A gi B. Kora koga some A dhi e B, kora ka dhi e klas 1, 2, 3, 4. To koro kanyo ni luongo ne kanyo mane primary. Ka isegik e klas 4 titimo page moro biluongo ni CEE, Common Entrance Examination. To kikalo tiluongi mana kaka luongo madhi e secondary. Bang' kasetime no luonga Nyandema. Koro toke no otima boro ochako adhi e secondary. Koro secondary be chaka timo nyaka form 4. Secondary atimo Kisumu. Bang' tieko secondary, Fares wacho ni nobedo kod riyo mar bedo japuonj. Kendo noyudore college ma Kisii. Kinde cha thuolo ne ng'eny kabisa. Ng'amo tima page ni A. To kose sudhuru. Madwari to koro ine mi yiero. Koro anayiero dhi e puonj. Koro nokawa Kisii Teachers Training College. E higa mar 1971, Fares ne ondiki kaka japuonj kamoro ni Karabonde. Okoni bedo achiel kuom jopuonj mane koro okuongo yudo thuolo kod duol mano mar jopuonj pacho ka, e kama ne ichulogi mana Sh400 kende e dwe. To higa 71 koro ndika tich mar puonj. Chako gi kanye? Achako gi kamoro ni Karabonde Primary School e Karachuonyo. Japuonjo kuom higni baderom 27. 27. Okoni ne en kod tich mathoth kaka jalup japuonj maduong'. Kendo mano ne miye tudruok makare kod jopuonj wetene. Koro chaka kaka japuonja. Koro ka kisebedo go jusi, koro kichake sodo. Then deputy head teacher. Ting mar deputy head teacher ng'eny. Ina head teacher. Sama head teacher onge, ine ma weche duto te nie nyimi. Kata kamano, okoni achiedh nade bende nitiere kaka japuonj maduong'. Head teachers mang'eny ok oyie gi jolupgi. Ineno ni ka ng'ato tiyo to ng'ano kunyo tiende. To tudruok mare kod jonyuol e kindeno ne chalo nade? Ahinya Karachuonyo. Jo Karachuonyo nohero jopuonj. Kendo ne yudo ka sama tin oseor nyathi mondo mi ibi limgi. Jogweng' nokayo maber nikech seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Ka nitie wach moro amora, obed pek moro mag liete, mag sikul, nodonje. Moro kod kit nying mane miyogi kaka yore mag nyiera. Japuonja. Mano nying maber ahinya kiluogigo. Yeye luogi japuonja. To tim gima ng'iso ni ok in japuonja. Kae to jogweng' koro bi luongi ni japuonja.
timni. Buro koni pogruok nitiere kit somo masani to kod kit somo machon higni mag 19. Pogruok nitie. Chon cha ne gik moko itime e yo ma uyanga. Medruok mar ji okelo gimoro ma koro miyo ng'ato ywak koni to ng'ato ywak koni, ng'ato ywak koni. Ng'at mowinjore timne gima ber itame timo gino timiyo ng'at ma ok winjore. Omiyo mbaka mar dhi e rutaya mare e kaka ne chal kod chenro mane oloso. Wan ne miyowa notice ka dwa dhi e retire timiyi notice dweche 3 barua biro ni mang'isi ni tarik makama dwe makama chieng' makama retire. Koro neno kaka idwa nang'o maber koso idwa marach. Jomoko pondo. Wabuonjo matin e kit kaka jopuonj ne chamo sara mane dhi omo mane gwenge mag Homa Bay kitiyo kod ndiga pesa mane chiwo mana aching'. Ok Migori. Homa Bay. Eda fe yaka Homa Bay. Wadhi omo sara. Migori mochakore gi nyocha ne. Migori ochakore nyocha ne. Lakini niwa organize head teacher ne toro ga temo dong e school. Chieng' ma kama ng'ane dhi uru omo sara. Moko kuom gi ne osechako chamo msara e bengi. Koro jo bengi go ne nyalo rito mondi ka jo kaska dhiyo. Cash. To ne pesa maduong' malich. Ochutwa mbaka matin kaka ne ochako familia mare. Minoda ni taromo go ka 69. Ne skul to bende osetieko klas 8. Koro en dala. Koro osiepna moro mane bende wapuonjogo karachuonyo kono. Koro abiro lemo osiepnano. Koro kanye mwarome kode. Koro wature gi wach. Haya. Obiro wadak. Notiyo oko, tan be atiyo komachielo. Koro waduto ne watiyo. Koro ne nyalo mana romo weekend. Bang' dhi e rutaya, Wuor nomako motegno weche mag pur, kaluwore ni weche mag mula manyatike e kindego ne pod onge. Kata kinde mana ane tich napuro. Kendo kinde cha napuro kabisa. Kech mokwongo ne an gi pesa. Koro nanyalo miyo ng'atni pesa purna ka, ng'ani bende pesa purna ka, ng'ani bende. Koro ka wach mar goldi mane kane ne onge. Koro inyalo puro puothe mang'eny to iyudo jodoyo bende mang'eny manyalo konyi doyo puothego. Mopogore gi sani. Bel nitie kanyo, bando nitie kanyo. Kinde cha kata kal bende ne wapuro. E dalane nitiere puothe buora moting'o mag alode to kod mamoko. Kane en mar alot. En mar alot. Alwora mar dalane ni kod yiende mopidhi kendo pimonwa kaka yien ka yien e alwora ka ni kod weche mopondo. Yien bende watemo mondo walosi mondo ywanwa koth. E kothe kod olembe ma bende nyaka okoni gin mago mitimo godo weche mag tiegruok. Wasunge kod jopuonjre mathoth chopo e puothe man ka mar timo nonro. Wasungu manoa Canada higni machon go ema nobiro ka. Koro giriekni mane giago kono to gi mar yien. Ahinya olembe. Olembe. Neno maembe ka. Apoyo be nitoke kanyo. Moro ni tomeko. Jomoko luonge ne jackfruit to ken jackfruit. Jackfruit ni moro nitie ne iye kucho cho. Jamna bende pidho. Bende okoni nitiere kako chiwo thuolo ne tije ne jok man kod riyo
mag dongruok. Dwarore ni wapuonj nyithindwa gi mondo ong'e tich lwedo. Ni mano nyalo miyo ng'ato ndikre kende. Koro seed bank ni achoko kothe duto mageno mar timore nade biro pidho e season mabiro. Kul nyithindo mano puonjo ne thoro bedo kode machiegni kata nyaka sani pod gin kode machiegni kendo gilime nikech nopuonjogi nyaka tich mag pur kane en jatendgi e 4K club. Koro miyo moko mane okawo tijno maber pod time kata nyaka sani. To ma koro to ogongo. Mo ogongo. Koro en orita koth. Ka koth sebiro ni itere oko. To ka bende koro achako pidhe matunda fruits. Kanyo ndim nitiere, mayom nitiere, sandra nitiere. Ne kitungu gi. Onion. Kitungu gi reserve kaka repellents. Koro kopidhe to komi kute donje e gik mopidho. Kobedo ready, mano pok obedo ready, ma kaka osebedo ready, gin ginyalo konyo. Okay. I can see this one here is already moselosi. Kiselose kama to kitane kama te. Kata kore be ipayo ichwako mawuok makwar kata maroon. Inyalo mi ng'ato mondo madhi. Tiluongo no ogalo. Iruwo kode ga nyuka. Okay. Ma to gine. Ma iluongo ne tindri. Croton. Magi bolea mar gine. Mar jamni. After 14 days, koro gin ready. Koro ka idwa tiyo kodgi. To kikawo marom kama. Yes. Tichaki keto pi kendo marom kama didi. 5 times. Di pich. Nyakore Magajwang'. Erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuthuni duto ne en Walter Nyambaga. Wuod Kowero. Thon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani. Moko kuom jood bura mawuok e gwenge mag Usi koro nyiso luoro margi ni okumba mar thieth mong'ere kaka SHA ok kony jopiny kaka dwarore. Jotelo go lero ni onge kaka jopiny nyalo chwalo omenda mar okumbano kuom higa achiel to ok giyudo olemo mare. Kata kamano, jatend migawo mochung' ne weche mag Saga Wycliffe Oparanya okwayo jopiny mondo dhi nyime gi ndikore okumbano mondo mi gibi giyud kony kod thieth makare. Kubali wananchi walipe SHA kwa mwezi na wasilipe pesa ambayo ni shilingi 500. Mr. President, SHA is not working. It is not working. We told you the other day, tell your people to stop stealing money from the Eid fund. They are collecting money. They collect all government money, take it to private individuals to go and share the loot, and then you tell us how we are doing well. Kwa hivyo ningeomba wale cooperative, wale members wote wa cooperative ambao wako hapa, kama huwezi kulipa, pitia kwa cooperative yako na cooperative zenu 10, sione members wote ni members wa cooperative. Msaidiane muone ya kwamba every member ako a member of SHA. Erokamano nyakwara Mogi kuom medo kete Ramogi TV. Wadhi e yweyo machielo, kik idhi mabor, pod wan gi mathoth. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259
Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium and sailing to Nemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream, explore, discover. Be in japur mag kothe kaka bando, bel kata kal. Isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Kute matucho cham kata osama osebedo dhola makoch ne keyo magi. Ere tiende gimed ketho chambi. Kan chambi maber mondo igeng kute. Tigi Scanner Super ma enarita makare mar geng'o kute ei dechi. Orito chambi kuom thuolo malach mokalo. Tikod rapim mar 50 grams kende kuom gunia mar 90 kilograms Scanner Super. Kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited. Jumani erogo mar nyithindo. Now, ladies and gentlemen, loosen the strangle on our necks. The pregnancy doesn't add value. Geso chakre sa adek okinyi, mana e Ramogi TV. Today, 51 years, for example, when people are reading after 4:30, they say, what was it that really made teachers hide that? Yeah. Because it's real. Yeah. I headed a group of scholars to do what today is quoted African Bible, which is actually that one. That's the one called Ka, Holy Book of Netta. So that is how, I became president of African Spirituality in Promotion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jacob Dwawacho. The opposition, nothing at the Supreme Court. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama kratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak magoratil piny. One was a no opposition. One was a no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama puse donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Tim mar Kenya Harambee Stars ong'ado tiko mar quarter finals e tuke mag CHAN tok timbe mag Angola gi Zambia thich oko otieno mokalo. Stars omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe Group A gi point 7,
Tok tugo tuke adek, Morocco mako thuolo mar 2 gi point 6 maromre gi tim mar DR Congo mantiere thuolo mar 3. Stars madhi nyime gi ikruok margi alap ma Kasarani e bwo kocha Benni McCarthy biro rakore gi Zambia chieng' Jumapil, ka geno nitiere ni Stars biro loyo Zambia kendo tieko e thuolo mokwongo kendo bago tuke ma quarter finals e pachoka. E kinde ni ma jo Kenya nigi mor mogundho tok tim mar Harambee Stars bedo gi tugo makare e tukegi mag CHAN 2024, jotugo mar rowere mawuok e kor gwenge medo yudo thuolo mar bedo gi lek mar tugo ne tim mar Harambee Stars e higni mabiro. Klab mar Unyaga Eagles mawuok Suba e kaunti ma Homa Bay County nobedo gi thuolo mar dhi neno opira mar Harambee Stars e kinde mane girakore gi tim mar Morocco e alap ma Kasarani, kama eri miyo gi thuolo mar bedo gi lek makare. Kanoloso e kinde ma tim no yudo gige tugo kowuok ma riwruok ma Dr. Raymond Omolo Foundation, patron ma tim no Dr. Mark Matunga nojiwo dongruok mar tuke e kor gwenge, gino mowacho ni biro konyo timbe ma Kenya yudo jotugo mapod tindo. Michael Dari, ma en jawach e riwruogno, bende nolero ni gibiro bago tugo maduong' makelo kanyakla counties 20, tugo mibiro bagi e boma ma Nairobi dwe mar 12. Mark Matunga timo ni wanyalo bedo gi jotelo maber Kenya ka. Ok ni jotelo bedo mana mar thuoji, wakwayo jotelo moko bende time gima Raymond Omolo timo. Sani Raymond Omolo plan mondo luong 20 counties from all counties kokelo gi Nairobi ka, ochako gi 20 counties, bang next year wadhi kendo another the remaining counties. Mondo at least mondo nyithindo obed machiegni kendo ging'ere. Kotimo mani nyithindo biro bedo joma beyo, ka gibi kwelo, ka madho njaga, ok gibi timo weche mag raping. Beduru gi luor kabisa, kwayo kamano opichwa ma Jumapil. Ingini sani CHAN ng'iyowa kabisa. To eno thuolo mokwongo biro ni golden opportunity gi Kisungu ma CHAN obiro ga Kenya ka. Koro AFCON bende biro biro. To AFCON biro mna kwa keto luor makende. Kik mondo wakethuru gima ber mosebiro ni. Wawene nyithindo thuolo mondo mi otug sport. Ma en gima duong' kabisa, kendo gi nyaka ng'e ni ka imiyo nyathi thuolo mondo otug sport, oa e timbe moko mag njore makoro nyalo kawo thuolo ne ni odhi timo timbe mag njore, nikech e sport kitugo tibedo ng'ama disciplined. Gin disciplined e school, ka gin e gweng' be gibedo discipline. Koro wamiyo nyithindo gi thuolo mondo mi ogo mpira e yo manyalo miyo chieng' moro mbele kanyo gine maber. Tok loyo tuke mag amen e pinje mag Afrika, tim Kenya manoting'o jotugo ma yawuoyi gi manyiri e kidienje mag rowere gi jok madongo nigi geno mar yudo tiko mar yore tuke mag Olympics e pinje mag Afrika. Kenya noyudo midila 17 mag goldi, 12 mag silva kod midila mag bronze 6 e tuke mane obagie kuom ndalo 2. Kocha Mark Onguyesi matayo jotugo matindo olero ni gin gi geno ni jotugo matindo ahinya e kind higni 14 kod 15 nigi thuolo mar ng'ado tiko ne tuke mag Olympics e pinje mag Afrika, tuke mibiro bagi higa manyien e boma ma Dakar e piny Senegal. Kocha no bende notiyo gi thuolo ma tukego e yiero jotugo mabiro ting'o nying Kenya e tuke mag pinje Afrika mag dho wath mibiro bagi dwe manyien e boma ma Casablanca e piny Morocco. Jotugo ma waloso mondo wadhi godo e tugo mek amen ma wadhi Morocco higa ma dwe mabiro. Koro mane gima omiyo waloso tugo ni, to ma tugo maduong', ma en tugo ma waluongo ni East Africa Wrestling Championship moting'o tim mar Uganda, Burundi, Rwanda, wan gi timbe mang'eny kanya ka Tanzania nonego beni biro to kobiro. Erokamano nyakwara Mogi kuom thuolo mari, magi weche mane waikonu e migago, mak mana ni koromo sa 10 waduogo timo kama kendo gi kacha. Iluonga ni Milton Ochieng', oriti masani.
Somo madajre kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iyo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon